maya madhi bedo thuolo mari ka imosowa timiyowa pachi kaeto bende imiyowa wach mari mogik. Mane kaka odhi bedo ka wachane kodi ka in county studio marwa ma Kisumu. Kidwoko penjo ni wapenjo ni budget ma county en ga moro chene en ga budgeted corruption, en mibadhi ma ichano ne koso chal ganade. Kuom ranyisi kaka MCS ting maru loso budget ni yeye osebedo ga yo machal nade, bende usechopo kare mano marango gigo duto ka gitiyo kod mwandu jopiny kata pesa jopiny ma ochoki e yo makare. Bende mede kar kanyo ka mabe nangi chakgo kona kar kani MCS ma Siaya ne wuok Siaya udhi Mombasa gi pes jo chulo suru ma jodak ma Siaya. En ang'o miyo mano timore? Nokunya galo Kisumu kana okunya bedo Siaya. Ang'o miyo nochuno nyaka tere mana Mombasa mondo jopiny oti kod pesa kar uti kod pes jopiny e yo machalo kamano. Inyalo winja wan thuolo mar winji sani koro ka intie ka Francis Otiato arwaki ni machiegni. Iwinjo penjo? Yeah, awinji maber ahinya. Aye. Iyudo penjo e yo makare koso anya nuoni penjo kaeto watieki? No, penjo awinjo maber ahinya. Erokamano machiegni. Erokamano mokwongo adwa mondo agol erokamano kuom luonga kae mondo walos kod jokanyanam, and especially on matters county budgeting. And gima ne dawach maduong' ahinya ne process mago mag budget one kod formulation stages ma iloso go budget ma kawaida ma odego bedne executive county government rado kod japiny to gigo mbaka e gima japiny dwaro. Then kagiseyudo gima japiny dwaro to wan kod the next stage mar approval. Seche mag approval go mikelo nago e assembly to executive temo explain one mag ma emanyo japiny owacho ne dwaro. Koro kwase ng'iye to bende watimo our oversight role by contacting japiny mondo wago kode mbaka to be magi gik manyocha owacho ni executive no dwaro. So kwase confirm that from our report kwayudo ka nitie gik moko ma are contradicting from the public opinion during our second public participation, we will recommend ni koro magi to nyaka koro gol or manyaka koro amend kamae. Then nitiere the next stage mar implementation stage. Implementation mar budget no itimo majorly to kod the executive. Nyewa keto pesa indara, nyewa keto pesa kama, nyewa keto pesa kama. After that, one called now auditing stage, ma one kaka MCAs as oversight authority, including Auditor General's office, one ngayon to be pesa chonyo tigo kaka odengone tiyogo. So that's a general process. And I know the budgeted corruption is part of the discussions whether like, will you want to do this? But the process is so clear. And gimadanda wacha ni nyikwara mugiajuang nekaponwa nyalo yudo those basics to all of our government systems are clear on it. Ngi yien mondo watem tijno majapenye uone ma generate gimode gwanetimone. Then one tijwa wabiro kuom gi confirm kajo executive was because original documents mag budgeting work kuom japiny. Ipenja kendo e wach mar Mombasa. I would want to say for the last few days Nature on Mombasa we have got our investment plans through Lab Fund, which is an organization that has been working with the county governments. In the last meeting we had in Siaya, in Mombasa, was purely financed by Lab Fund and some of other partners.
And you can never find it in any of our budget where it was written, ne wadhi Mombasa and as County Assembly of Siaya and Executive of Siaya is going to Mombasa. Mheshimiwa Francis Otiato. Fund on something, yeah. Kanya madani mondeler nwa managido luo. Ile na nyakura mo joma nini sana jadak Siaya. Mapenjo ni nudhi Mombasa giomenda ma ok mag jopiny yoru suru manu dhi kanyo ka omenda manu tiyo godo no ket mu kanyo kod jo lap fund. Gino manu dhi timo kacha nen mar jopiny koso nen mar assembly kende. No, samane wadhi Mombasa. Awinji, dhiadhi anyime. Samane wadhi Mombasa, ne wadhi under invitation of LAP Fund, which is our investment organization. And then Siaya ne wan kod another bill ma we were also processing under health department, which was financed by partners, donors ma are sponsoring that bill for Siaya, not public fund. So that one, I don't want to be very clear. Ne gini no kwa they kod pesa mare ja Siaya ne ntire kati budget moro no ne lab fund saani kaka one of our investment partners ingen Kisumu kai lab fund is doing an investment. They are doing housing buildings, and as investors they will ask us nun kaka joa what more projects are nani un kod unyalo yudo projects kamae jok moko wede moko kata osiepe moko madwa invest in makasembo nyalo timo kama utimbre. You know, we were supposed to be taken through the process. To mano and finances mag gin giwegi kaka wan investors man kuro and for sure kata na Safaricom sani mwa invest kata kamara me invest jogo buruga luongu meetings. So when we were called for a meeting and they were able to sponsor our meetings, then we had to attend. Onge usuru japiny mutiyo kanyo mondo mi jopiny obedu kod ng'eyo. No. E budget maru mara omera maromo bilion 9.6 giwi nyalo kona kamane kwan mantiere county ma Siaya. Chenro mage ma omiyo pek ahinya e weche gin kaka jakanyo maloso budget e county ma Siaya mana kwa tieko. Yeah, I know gine budget maro ma Siaya sani. Angene jatenda maduong' ahinya Governor Orengo meja lio keto focus mare e weche mag health. Ntie pesa mang'eny madwaro palace mag bondo watimo influenza na ginene Siaya hospital wadwanyo lo moro ichande Ukwala. So there are a lot of investments in terms of which mag health to kod agriculture, obed kodhi, obed fertilizer. Governor also put a lot of strength on that. Then the other thing within this financial year, MOA hostie Pinyiluo kaka jo Siaya. And in Pinyiluo, we want to see completion mar our sports ground, Marno Siaya Sports Center. And we are doing Migwena. So these are major issues. These are major projects Mawanago. But otherwise, there are a lot of some other issues like distribution of water, Kede Ugunja and the rest. We are focusing on the last mile connectivity MRP. Kibiro Central Sakwabende, Ulago. We are doing over 50 million to distribute water there. So these are the facts. Otherwise, in Imbo be angeo nkijanga to no ajanti woke Imbo to Imbo tanguma de nyime. Imbo we are doing
the tarmac road around Usenge Market to the beach. We are ntiere tich manore community manwa called KPA that gero paya, which we are also partnering with. We have purchase marolo mar package mar pack ma Usenge. So we are not bad off. In the county government, we are focused on well. Aye. Aguniro kamana inya Mheshimiwa Francis Otiato thuolo mathoth mar dhi nyime kod twak taboloso chenro walosa ne wi budget magwa mantiere kaluo e counties mopogore opogore abogweli e twak kendo nyakora moge jwang' mano Francis Otiato uture kod e thuolo manok mana kwa tieko twak sandongi dakika 3 kende to tieko aguniro kamana kuom bedo kod e studio ma Kisumu.